Matimore alwora counties ma Kaluo e county noero ma Kisumu e gwenge eko mag West Nyakach en ni jolupo kaachiel kod jo ohand rech mawuok e alwora nam Lolwe dho wath ma bende ong'ere kaka Koguta Beach e koro to ywago ne tend county kaachiel kod piny owacho ni koyie to okonygie e kaluwore kod rach mar apaya machopo e dho wath ma kamano ero ma bende koro miyo gitiyo kod omenda mathoth e sama gidhi sama gidhi waro rech. Johala go eko koda ka jolupo ne owacho ni sirikal nowacho ne sirikal ni mondo opargie kata gi ohala kata gi hola moko mag omenda kaka gitimo e sekta mamoko ma bende chalo kaka sekta go eko mag pur nimar gin bende lupo noero e pur ma bende gitimo kendo ema miyo gi yuto e odiochieng' ka odiochieng'. An mawuoyo kani, an Sabina Chieng' Agwenge. Kata min jalamo, ajalama kobicha koguta beach. Awawacho sida mwaneno, waseneno sida mang'eny jowadwa, waseneno sida mang'eny jothurwa kuom ohala, wawaro rech wawaro mang'eny ndi. To kaka ichopo e ndara, lam be bor. Ndara rach. Ndara kende rach, wahinyore to kamoro go nitie na bururu. En kama pi ong'ado en kama pi ong'ado to kigigi kanyo rech iting'o ka gi pesa kigigi kanyo ichak ikawo rech gi pesa iloko kocha ne ja apiko ja, ja ng'ama ting'o ni rech be idwa miyo pesa jothurwa rech ijuogo kata dipar kapok ichopo e chiro. Wan gi sida wakwa sirikal ni mondo olosnwa ndara mwanyalo tero godo rech e lam. Konywa walew wahinyore koguta ka. Wakwa sirikal ni mondo okonywa koguta ka wan ei piny to koro ndara be rach mogik ma kaka wakony onge. Watho, watho. Pesa kata iyudo matin to rumo e ndara. Iwaro rech, Onge mwakane rech. iwaro rech to pesa rumo e ndara kapok ichopo e chiro. Wahinyore. Wakwa sirikal ni okonywa mondo olosnwa ndara ni wayude direction mwatero go rech E chirni, nyaka e ndara, wahinyore. mopogore opogore. Onge. Sirikal konywa. Wakwagi ni kata ka gin gi kony moro ma ginyalo miyowa kaka loan to gimedwa mondo wakonyre Wating're go Pesa malo. orumo e Eh, ndara. yawa. Oting'wa malo. Wathagore, wathagore ma kaka wa Koro chaki. Nyinga Lucas Oluoch Okoth, nying mang'eya godo Abbas Sonko, wuod Ogejo. Gima awacho, wach namba achiel, wago gotieno, kwago gotieno, we chunowa ni nyaka wadhi godo e udi seche go johala onge. Sitima waonge godo koguto abich. Wadwa ni sitima, sirikal ukonywa sitima. Wach namba ariyo, bijwa kae, waonge godo sito gino mwanyalo kete rech, firiji mwanyalo kete rech kata wago gotieno. Wadwaro mondo ukonywa sirikal, wakwayi ni kiyie ukonywa e bichwa mar Koguta Beach. Mar ariyo, wadhi nam, mar adek, wadhi nam. Wanyiewo gogo, gogo achiel wanyiewo siling 1600 kuom gogo achiel. Kwadhi nam, wachweye, mano nyiewe kende pok wachweye. Kwachweye mwadhi kode nam, watiyo gi siling 2500. Kodhi nam, nitie gimoro miluongo ni atublu. Abunglu. Abunglu. Ng'adonwa gogo mok wayud kaka wakonyo. To wan mwa sirikal kobiro to wan ema sirikal tiyowa. Wadwa ni kaka Kilua, wajo Kilua, wadwa ni kaka jo sirikal mondo ukonywa. Wach mar ang'wen ma an godo. Wan kaka wan jonam, onge pesa ma sirikal miyowa godo mwanyalo buswa. Sirikal kuyie to umiwa pesa ma ubuswa godo kaka ubuso ga jolope matiyo tich lo agriculture. Ko wan be wan kaka wan be wan jonam, wan be wan to wan be mano agriculture mwatimo be mwapuonjo godo nyithindo. To waneno matek nikech wan onge ng'ama nyalo buswa ka e bwo nam ka. Wakwayo jo sirikal ni kuyie mondo umiwa bus ma kata ka jatelo modhi higani okonywa. Mano e wach ma wan godo ka e Koguta Beach ka.